otek manade ni joka ma kwa kanyo ni nok mar masinde mag pimo jopiny mondo ng'e chal margi mar kute mag ayaki okwako ute thieth mag piny owacho e kaunti ma Homa Bay. Kuom thuolo mar dweche 5 mokalo, chenro mar pimo jopiny ok osebedo kadhi nyime e ute thieth mag piny owacho kaluwore gi onge mar masindego. Apisas mag thieth wacho ni nok mar masindego biro nikech bad migawo e piny owacho mamalo mochung' ne kedo gi kute mag ayaki NASCOP odeko keyo gige pim go e kaunti. Mondo ami a positive result in ngamo biro for testing nyaka obed confirmed. Itimo gi the first test mokwongo golo ne positive to nyaka obed confirmed gi the second test maluongo ni first response no. Eka nyalo ng'isi ni you have an HIV positive result. But nikech the second test ni konego osebedo ka onge, then wachalo joma ok nyal, we are not been able to timo testing. Koro this challenge and the result and kama mokwongo we cannot know the status ma joma either dwaro the service or joma wadwaro mondo wang'e status gi. HIV program pod nodong Nairobi ne poden programs mang'eny gi ne odong Afia House. To kata kamano jo county bende onengo wamed matin, lakini ng'eny gi gik moko motiyo kolka ukimi pod ne odong Afia House. Wan kod gi twak kaluwore kolka shortages mantiere go manche gi assure ni gigo biro ma makolo ko bedo gi nok moro amora.